Yeah, apenj welcome ka joluo Luo Show TV. Apenji, ma iluongo nang'o gi dholuo? Njiri ni iluongo nang'o gi dholuo? Ma luong njiri. Njiri gi Kiswahili. Watho gi English. Gi dholuo? Gi dholuo nying orwenyo iluongo ang'o? Iluongo nang'o? Iluonga nang'o? Iluongo ni njiri. Njiri. Wathog. Njiri. Nying orwenya gi dholuo. Iluonga nang'o? Joma ong'eyo nyinge gi dholuo ng'isa ane kanyo. Nitie nyinge gi dholuo kae. Nitie nyinge gi dholuo mok amako. Nitie nyinge gi dholuo mok amako. Ng'ama ong'eyo nyinge gi dholuo ong'isa. Koro apenjo ma iluongo nang'o gi dholuo. Dholuo ma Uganda, dholuo ma Tanzania, dholuo ma Congo, dholuo ma Uganda, Tanzania, Ethiopia. Wach ane kaka gini iluongo gi dholuo. To joluo moko mong'eyo nyinge bo wach ane. Mano mana kaka penjo.